Rosa. She was my mother and also my friend. Not a lot has been said about this lady. This was a great lady by any standards. They've just told you that she was baptized in 1929, confirmed 1936. But they have not told you that she was the first African nurse, the first woman who went to school and trained and qualified as a nurse in the whole Republic of Kenya. This is the lady lying there. The whole Republic of Kenya. She was the first lady to open a savings account. I don't know where you put that saving account book. Her saving account book is still available here. It should be there in the museum. She opened it in 1938. She opened a savings account in a bank in Kakamega. It's as a nurse that she met with my father-in-law. They met in then called the King's Hospital, before it became King George Hospital. Later now became Kenyatta National Hospital that you're talking about. That's where they met. And then they became friends. Then they were posted all after their training to Kakamega Hospital. And then that's how they affianced and eventually got married. She was a nurse, very qualified. She was a very compassionate person. When her husband died here, the husband was working here, and she died in Kisumu, and then he was buried in Game. The Game people insisted she should go and settle back there in Game to be inherited. Mundotere mundo daguru kuche kayueche. To no time reni jedung no makulu koni. Umidu go kai mundo ger kai. That's why she insisted and came back here and settled here. Those down there lying, the eldest son, Nick, Delphan, Oluwande, Iwe Maduong. Machielo ma Lobang Lena, Lungani Peter, Oyo, Benti Kamal Olai Kanya. Those were my friends. Nick I knew before I knew Ida. He was a student in Europe, that's where we met. And he was telling me jokingly that, I've got very beautiful sisters. One day you'll marry one of them. He didn't know that was actual prophesizing. Because later on I came to meet Ida. And then we became friends. But here we are also as sons-in-law. The first son-in-law here was called Caleb Yaya, the husband to Lena here. Caleb Yaya Jaimbu. Imono kongoka. Kaya kano sekongoka tukindaya bila doga loweka. Then there's another son-in-law who is not here. Sam Sigei Jalango. Ntiye kai ke nyilango wangoka. Mabe ni ikepeka. And cha kai rigini bomet kai. Then kuru one oche ka one oche adika. Ya no se nindo. Sam pudintie to ne okunyal chopo kaka wuono. Ohera machielo mabe nobiro kamano chunka Dr. Buro Genga nobiro kanyo nyombo nyagim. Kane gibiro ka
Jogemo nobiro ka gi nyadhi mang'eny ahinya. To ne bang'e ne winjre mobed maber mawadongo. Mawadok koro bet ka. Koro Mama Rosa ka dala ka nyanda bire, kabiro ka. To Mama Rosa rwaka ka. Arinya dhi dala kam tiyo simba kacha maninde. Sasa od ni nitie kom mara kadonjo ni to ong'e ni en madan mabeti. Od Mama Rosa ka. Mama mane jahera mang'won. To moja tich matek. Kendo tiyo matek. Ong'eyo chiwo to ong'eyo kungo be. Omiyo kawuono waparo Mama Rosa. To nego nyithindo makagi ong'eyo ni waparo nyako motegno malich ahinya. Nene en nyar kisa. Ujo ka Tuoli imooro message kae. En anti mara Tuoli. Atuoli kucha. To kucha udho ni gin jo kisa bende. To gin jo kogelo. Iluongo na bagelo. Miyo kane wadwa kendre. Kane winjo ni an nyaka alego. Nopenjo to mama na nyara lego makanye. Nikech kadi ni mama na nyara kogelo to ok dino yie ndo wakendre. To gin sani gin mwache, gin jogi ne kucha. Winjo wachni. Koro miyo amora ahinya kawuono ni wa remember nyako motegno malich ahinya Mama Rosa. Mae gima duong' ahinya madwa na wachi ni ngima mar Mama Rosa en puonj maduong' kuom nyithindo thurwa ka. Emomiyo wacho ni nyithindo manyiri onego puonji. Puonj nyithindo manyiri mok iwegi aweya kanyo ni gine kamano. Mondo gisom, mondo gibed gi manyalo bedo productive in society. A society that does not empower the other gender cannot prosper. Nikech iweni joma utegno man go bongo manyalo tiyo, tiweni gin gibed beda kanyo ni tiji manyuol kende. Ok nyal piem gi joma moko. We dhako wekete gi goki. We mondo wuothi mondo tigi moko. To empower mondo bed gi knowledge. Manyalo miyo bed more productive in society. Mama Aida ochunga ahinya wach miluongo ni girl child education. Otiyo matek kabisa. Girl child education. Nyithiwa duto odwani mondo osom maber. Nyithiwa duto manyiri. Giyowuoyi. Ok ni nyako ni maka kanyo ni no macho seromo. Tidhi diyo ni tidhi miyo ich. Tidhi ibolo kacha kamano. Uji maber. Ng'ama nyako we nyako chop chieng' moromo mondo godhi nyombi. Odhi nyuome. To dongi kes magine gi eki mondo miye chance mondo som maber. Mabe onche ni kene wawacho ni wach maluongo ni sanitary towels. Onego bed ni bedo available kendo ipoge skul nono kuom nyithindo manyiri. Adieri magidhi e dwe to giyudo kaka ging'ulre. Oh, come on. Ino kinyal nyoro nyathi ma nyako ni on nyako jogine kama ni chwel. Nyako no mano e ka en dhano, ka en dhako. Ere ng'ama nitie kama nok nyuol gi dhako. Tie mano nyuol gi wuon mare. Nitie mo nyuol gi wuon mare. E wach mar biashara mar nyuol, tich ng'ama dichuo en mana second achiel kende. Kose ko ni tap to jiru. Tich modong godo mane ng'ama dhako. Ema chandre. Dweche 9. Osema tinio sani ko chame. Sani kia wiye bare. Sani ye kae. Chunye lewe. Jimongok. Miaka. Bang kido kasa medhi nyuol cha. Koro mwich kae. Malisha inya. Nyuok na chak kendo. Kose. Kore ka nyathi go nyuol ni
kore kidwa chako dhodhe. Idhodhe bang' pire, kore ka seche moko koro chako keno mol, teka koro chako kendo chako gine dach kama nyaka chako wuothi. Meru matimo kamago, wuoru to ok tim kamago. Omiyo ng'ama miyo ng'ama lich ahinya. Nyaka respect mamiyo. Respect the mothers. Respect mothers. Kiki ng'ewe ng'ama nyako ni chaya kamano. Ni dichuo. An dichuo. Dichuo mar Meru. Hello? Hello? Omiyo aneno ka Gen Z nitie ka. Koro Gen Z nyoro nyalosi matek ahinya. Kawuono kadwa losi. Gen Z nyiso wacho ni baba, ling thi, kik ilosi. Isesandi ahinya, weno mondo watiti yini. Okamano. Okamano tini no kalinga. Yunguna kuru nevi yath to, wachini agoge. Okamano. Mwadu Nyasaye kumer telo ni mama Rosa kama inti kinde dudu te. Okamano ithurwa. Erukamano ahinya.